mag telo mar od bura mamalo kata bunge kod od bura mar senate bende. Kuom thuolo mokwongo, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend kweth manok e od bura mamalo Wandayi owuok oko kendo kwedo weche mag mibadhi mawachore ni ne okwako gedo mar ot maduong' ma oger mondo ting' apise mag jood bura midendo ni Bunge Towers ka giloso e kinde yawa yanga odno ma omonyo siling bilion 9.6. Jotelogo pako gedo mar Bunge Towers. Jatend piny William Ruto jiwo jood bura mondo koro tine jopiny e yo maber bang' yudo apise manyangafu. Chris Owino nigi ler. E nyasi mar yawo ayanga od orofa 26 mar Bunge Tower madhi ting'o apise 331 mag jood bura, spika mar od bura Moses Wetangula kod jatend kweth jood bura manok Wandayi oumo iye gi piny ni onge omenda mane okwal e gedo mar ot makamano mane ochakre higa mar 2009. At no one time were we able to establish any form of impropriety because we were able to look at the books of accounts for the PSC. And therefore, Your Excellency, I want to allay any fears that could have been there, that perhaps this project has been shrouded in some form of mystery or corruption. Today, as we open this building, honorable members, I want to join the honorable minority leader, Wandayi, to allay the skeptics who have been pouring vitriol on the structure, the rejectionists, and many others who have been saying many things. This building is here. We will use it, and it will serve the purpose for which it was meant. E kor juma mokalo, Senator Manandi Samson Cherargei ne osoko wang duol matayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission kuom digni e gero Bunge Tower kaachiel gi medo nengo mar gere kowuok bilion 5.8 nyaka bilion 9.6. Wetangula, spika mar od bura mar Senate Amason Kingi, jatend kweth jood bura manok Wandayi, jatend migawo mar lweny Aden Duale ne osungo Bunge Tower kendo pime kod od bura mar piny Amerika mong'ere kaka Capitol Hill. Kingi owacho ni Bunge Tower dhi konyo sirikal kungo milion 400 omenda ma od bura osebedo katiyogo e chulo magawa e kinde romo maggi e otende makamago higa ka higa. This necessitated the renting of premises within Parliament, Parliament Square, and the CBD at large to mitigate the situation. Over the years, this has proved to be counterproductive, as it has saddled Parliament with an annual rent bill that has since soared to 400 million. Jatend piny William Ruto okwayo jood bura mondo duok lwetgi kuom tiyo ne jopiny maber bang' yudo apise manyangafu makamano moger kod osuru mag jopiny. We expect, and the people of Kenya expect, world-class representation, world-class legislation, world-class oversight. And looking at the facilities, and I tested them this morning, the committee spaces, in the offices themselves, you have now no reason, forget excuse, you have no reason not to give us and the people of Kenya the best. Apise mag jood bura oting'o magawa manyasani, kuonde rieyo del, ute thieth, od kano buge misomo, kaachiel gi kuonde timo romo mag komiti mag od bura manyasani maromo 26. Bang' duol mochung' ne tayo chenro mag od bura Parliamentary Service Commission tiyo kod omenda maromo bilion 9.6 e gero ot manyangafu kamae, geno mar jopiny en jood bura biro tiyo kod thuoloni makare mar loso chike madhi loko ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi.